mokwongo ma bende kata EACC koro mako jatelo kaluwore koda weche misiayo gi godo kaluwore koda mibadhi. Kuom ranyisi neno kata ka Natembeya nochwal e doho, en bende nosewe thuolo gi cash bail, iwacho ni pesa maching 500,000 to nonyise mar mondo mi kik odhi e gwenge kata Apise. mana e apise kuom thuolo mar ndalo 60 60. mabiro. Sankara. Sharon, mokwongo ibiro miya thuolo mondo anon wach mar EACC ni Mana mapiyo, chaka chaka gi sani. gi kaka nene kisiasa to kod kisheria. Mokwongo nyaka wang'e ni to timbe EACC gi maino margi ni kanye. Gigeto miyo teko katiba ma pacho ka gi duol mochung' kar kendgi kaka achiel kuom EACC koso gitemo tugo siasa. Gimomiyo awacho kama, jo-Kenya biro penjore niya, to tich adi mwabiro ng'eyo ni to kara EACC koro omako Sankara adier ni Sankara nokwelo koso El Nino ni en mana siasa. Nikech drama ng'eny. Gavana en ng'ama wuotho gi obila mochiw gi sirikal. Sirikal ong'eyo kuma gavana nitie. Nitie. Wan gi processes kata chenro ni kidwara kata kawuono DCI ne dwara, gindiko na ma giorna kata WhatsApp ni Sankara chieng' wuok tich saa 2 chopo e log tich maduong' mar DCI man Mazingira Road. Achopo. Gavana ne nyaka nudhi mana manye nikech doho nogolo warrant kata puodho manyo od gavana ok ma Trans Nzoia, ok ma Kajiado, to mana ma Nairobi ka. Tiyudo ka obila nodhi e ode ma Nairobi Milimani, obila odhi e ode ma Trans Nzoia, obila odhi e ode ma Kajiado. Kuonde gi te, gavana dhano achiel kama, inyalo nindo ma wiyi ni Kajiado, tiendi ni Trans Nzoia, to iwi nitiere Nairobi ka. Ok nyalre. Mano nyiso ni siasa odonjo e tije mar EACC. An akwayo duol mar EACC, oginde winja. Waweuru tugo siasa gi kuo mar mwandu mag jopiny. Sharon, 1 billion bing'e ni pesa di? Iwinjo ka en 1.2 billion. 1 billion en siling 1000 nyadi milion adi? Achiel. Yani en pesa ma kopedh kata inyalo anyona miwuothi mijony mibed piny pok ichi, pok iru, pok iol. Iseol to pok iti gi kuma pesa no gike. Mano 1 billion. Iwinjo ka jo Kenya ikwalo 2 billion kia nang'o. EACC wabiro rito chieng' ma EACC biro chako timo tije moko ng'iyo siasa. Sharon wabiro dhi nyime kaka jo Main Kenya. mag jotelo gineno mana ni gin mana Mak weche mag gi siasa. nitiere kuo. Emomiyo nakwayo ni miya Kata mana thuolo. gavana ma Kiambu bende nineno kanyo ka noyudo omenda tagalani e ode. To kendo en makosa ni sama ng'ato omaki. Emomiyo napenjo penjo mokwongo niya, timbe EACC gi maino gi ni kanye? Gigeto miyo teko katiba ma pacho ka kaachiel kod duonde mochung' kar kendgi koso gitugo siasa? Nikech sama japiny temo geng'o mako achich, katiba oyiene polis mondo omak achich. To achich biro dhi chung' e doho kendo biro wacho kare kaachiel kaka tok mano to doho biro ng'eyo ni to en ng'at man gi makosa koso ooyo. Sama watemo geng'o achije midwa maki, en picha mane mwanyiso jokuoge mabiro mapindo matindo? Watemo nyisogi niya, anyalo kwelo kaka Sankara kawuono, tadok kadichwa to jochik wadhi ng'anyo loro ndara mar Abuor gi Molem, to giwacho ni sirikal Ruto sani koro chako pingo Sankara nikech Sankara en wuodwa to nikech opingo sirikal. Be watimo maber ne japiny ma ok okoso pi, mokoso maternity services, mokoso Panadol e osiptal, manie chiro ma otop, maonge man gi chuodho monego bed ni ikete lam nikech jatelo okwalo pesa. Koro nyaka EACC otheg siasa gi tich margi kikatiba mondo wang'e ni komak jakuo to en ng'ama kwelo adier maonge siasa moro modonjore, nikech ma biro miyowa tich marach. Sharon, jo Kenya biro wito mwandu gi pesa matagalala nikech ok wabi ng'eyo ni to jakuo okwelo adier koso iketo ne siasa. Namba 2, meko mar Salasia. Ok ochuno ni nyaka uket ngima mbunge. Nyocha ka wawito mondo were ka e weche mag risasi. Ok unyal keto ngima jatelo e andaki nikech otimo makosa. Dene bende nene gi summon Salasia mondo ochopi e log tich mar DCI ondik dhoge. An ok ahero Salasia nikech Salasia yanyowa kaka joluo ni wan jo kabila gik ma kamago. Lakini ok abi mor kirocho ratiche nikech ka mor gi mare kawuono to an be kiny ne timna kamano. Ok inyal go tie mbunge gach mbunge risasi nikech udwa make. Wamiyo gi timbegi be gikelo luor kaachiel gi teko ne duonde mochung' kar kendgi kaka polis ma pacho ka to kod EACC. Dine gindik ne Salasia barua to ginyise ni Salasia wadwari ibi ane DCI ka to Salasia otamore. Gin gi polis marito Salasia, ging'eyo kuma Salasia nitie, ne gidhi gimanye. Ok inyal goyo mbunge risasi, watemo keto pinywa picha marach to kendo waketo ngima jo Kenya be e andaki nikech sama Kenya ka ineno ka jatelo inyalo monji gi jok morwako balkava giumo wigi kata welo madwa biro e Kenya kama Musalia osiko godo ni bilateral agreement and trade gik machalo kamago manono kamago go ok bi konyowa nikech welo go biro nenowa ka piny mar njore. Koro nyaka tim moro amora ma sirikal timo ohakikisha ni mokwongo gima watimo ni wageto nyayo kwe, wageto miyo katiba wa mathur ka teko kendo wamiyo duonde mochung' kar kendgi teko mondo kik josiasa gi jopiny ket siasa makelo nywandruok ka ni o ilawa kisiasa jakuo kuo mar mwandu japiny Sharon onge ukabila. Kimayo japiny pesa kawuono, shida wa mwakale kaka jokenya okia na jaluo, okia ni muluya, okia ni mukikuyu. Ka arita mar pacho ka orochore, onge chieng' mibiro bete gi kwe ni wan jo broad based government, mbadi gine man kuro samahani, an aonge kanyo. Koro nyaka wang'i ni gimoro amora mwatimo, chik mar pacho ka katiba wa omi teko mondo katiba wa oti tije. To ka watugo kaka ineno watugo ni, to kiny ibiro winjo kimaka kawuono tiketo na ndovu kata it liech tikoni Sankara osebedo ka uso it liech e pinje maoko to kendo itere e doho nikech onge adier. Koro nyaka DCI tim tijgi mana e yo makare, ok wadwa siasa tich. Erokamano ahinya Sankara. Ang'e ni Michelle kanyakla kod Felix un bende udwaro chiwo duondu kod mano kata